twak, twak. En odiochieng' maber manade ni? En odiochieng' maber manade ni? Onge boche e polo kata matin. Onge boche e polo kata matin. En midhusi adi? En midhusi adi? En 70. En 70. Ahero dwe mar 10. Ahero dwe mar 10. An bende ok en gi liet ahinya kendo ok en kod koyo ahinya. An bende ok en gi liet ahinya kendo ok en kod koyo ahinya. Ndalo ma oboke orore osechopo. En ndalo ma ahero mogik. Ndalo ma oboke orore osechopo. En ndalo ma ahero mogik. An bende ahere. An bende ahere. Kit yamo odwa ber manade? Kit yamo odwa ber manade? Kendo oboke beyo sama giloko rangi. Kendo oboke beyo sama giloko rangi. Be koyo ng'ich oko? Be koyo ng'ich oko? Koyo ng'ich kendo yamo kutho. Koyo ng'ich kendo yamo kutho. Adhi rwako koti na mapek cha. Adhi rwako koti na mapek cha. Owinjore go idwa dhi kanye? Owinjore go idwa dhi kanye? Adwa dhi oro barua ni. Adwa dhi oro barua ni. Be inyalo nyiewo na bahasa? Be inyalo nyiewo na bahasa? Onge wach idwaro adi? Onge wach idwaro adi? 10. Eri pesa mar bahasa go. 10. Eri pesa mar bahasa go. Abiro duogo bang' dakika 20. Tek ni yamo ok okudha ma otera. Abiro duogo bang' dakika 20. Tek ni yamo ok okudha ma otera. Be ihero koth?
Be ihero koth? Ooyo, ok ahero koth kata matin. Ooyo, ok ahero koth kata matin. Nang'o? Koth en jaber. Nang'o? Koth en jaber. En mana ni ok ahero riembo e koth. En mana ni ok ahero riembo e koth. Ero koth osechako chue. Ero koth osechako chue. Ochuna nyaka ariemb ka adhi e tich. Ochuna nyaka ariemb ka adhi e tich. Tich bor marom nade? Tich bor marom nade? Kilomita 6. Be wadhi bet kod koth mang'eny? Kilomita 6. Be wadhi bet kod koth mang'eny? Madwa romo kod inji 12 e kaka ne giwache. Madwa romo kod inji 12 e kaka ne giwache. Adagi, riembo biro bet ma nyalo kelo masira. Kiyie to ibed ma otang'. Adagi, riembo biro bet ma nyalo kelo masira. Kiyie to ibed ma otang'. Abiro bet motang'. Apenji, be anyalo kwayo nyamburko ni? Abiro bet ma otang'. Apenji, be anyalo kwayo nyamburko ni? Ibiro bet gi yweyo kar ang'o? Ibiro bet gi yweyo moro kar ang'o? Achako juma manyien ni. Achako juma manyien ni. Idhi kanye? Idhi kanye? Adhi kodesa ot e dho nam. Adhi kodesa ot e dho nam. Ber manade no? Ber manade no? Wahero nam ataro. Wahero nam ataro. Be ihinyo ga goyo abal? Be ihinyo ga goyo abal? Ok agoga abal ahinya. Ok agoga abal ahinya. To kara idhi timo ang'o e dho wath? To kara idhi timo ang'o e dho wath? Ne wanyiewo lewni mag goyo abal manyien.